Ben realistic. Mazoni Kenya ka sirikal matayo piny Kenya. Oketo piny Kenya dagi ngima ma ok mare. Yes, kabisa. Tubugo ni wuok nade. Nikech ochalo gima timore higa ka higa. Higa mokalo kano ka kod FCP Rasas kwaka. Penjo mano penjo pod ne mana mano. Wadagi ngima mohewa. To penjo wadhi penje marom nade. Tok higa ni pod higa manyien wadhi bedo ka kod penjo machal kama. Ponono kodu kata welo ma ok madhi bedo kar kae. Ichamo salary marian alafu 300. All right? Tidak Karen. Ichula alafu 200 rent. Tidwaro ni kori modong nyaka ngi tima ngowa yolo kagi in a debt everywhere. More than a third of budget mara itero ngowa itero ni chulo debts. What is that? Or unrealistic. Manta die mantia tapara ni manuel kapo kwa ngio ni to changes mage mukele a budget different tax reforms to nengo ngia ni to figure mommy waniende gi target mommy kere mondo dhio yodo jo piny odhio nyanyasa go nyaka ukiel magi thuon mane gimo nengo kongo question nitie gik moko kidienje di uchiel minyalo rango godo budget achiel kuomgi en ni achiel kuomgi en ni pesa mochoki itiyo go nade. Okay? Pesa mochoki itiyo godo nade. Koro ing'eni mano nyaka ung'eni to be unyalo choko pesa mokelo target momione. Mar ariyo kosechoke itiyo kode nade. Itiyo kode nade. To ministries allocations momigi absorption rate margi chalo nade. Koso gina jok mabeda beda makoromo dwe mar 3 kurika trips owuok koni gi koni endi ng'eni gini nyaka walunge monde to koro ineno kaka there's a lot of wastages a quarter mogik mar financial year nitiere wastages mang'eny kabisa mano is the last point monego bed ni watimo godo assessment to pesa mochoki gi itiyo kodgi nade. What value for money shilingi achiel ng'iewo ni ang'o to ka miye shilingi achiel nyalo ng'iewo ni